chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Ma en Simi Kenya. Kamora mora ma intie wakwayi Koromo Gajwang'. Ma en Simi Kenya. Kamora mora ma intie wakwayi mondo mi med neno chuny onagi TV nikech ma en Adundo Jaluo. Kama chuny Jaluo iweyogo en mana chuny onagi TV. Kamora mora ma intie, follow them, like, share programs maggi nikech gikelo puonj mabeyo kendo gitimo programs makare magero ogandawa kendo ting'o ogandawa mag Joluo. Omiyo kamora mora ma intie, wamed neno chuny onagi TV nikech ma e Adundo Jaluo. Do you have a special event coming up? Let Ufriends Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. Ufriends Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any punjo tek, eraima punje. Mani eraing chikotek, eraima chike. Ngamani loving any punjo betek, eraima punje. Gadira love yero kende. Oyero toto jaber. Hai yukwara mogi man Fredi Jakadongo Madisco. Ar Chuny Onagi TV, aero neno Chuny Onagi TV Adundo Jaluo. Nikech mae e kama jothumbe te, mae od jongoma, mae kama promote jothumbe, mae kama wayude puonj makare, mae kama wawinje thumbe wa manyasani gi manyachon. Mana ka med ero chenro mar Chuny Onagi TV, kete mane Chuny Onagi TV Adundo Jaluo. Wan kanyakla. Joka Nyanam, ma en Chuny Onagi TV. Kama Joluo chokore adundo. Ma en Nyakusa Nyamama Nyamaro, the only Dudu queen existing. Watiyo tije kaka mag campaigning for girl child education, campaigning against gender-based violence, togi mamoko. To magi duto, iyudo mane Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, Adundo Joluo. Warwako ujo Kanyanam duto. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ginyinga na ilonga ni Sospita Obungu Owich. An President mar Sufuria Revolution Movement Kenya. Kawuono ni wantiere Chuny Onagi TV. Kendo wakwayo oganda duto te kamoro amora ma untie. Mae kama Adundo wayweyo godo kaka oganda joka Nyanam. Biuru duto mondo mi ubed kanyakla kodwa e Chuny Onagi TV. Warwakou nikech kae kuma chuny weche wuokie. Biuru mondo winji luo kitwa gi timbewa. Mae en chuny Dholuo kendo en Chuny Onagi dala. Mae chuny Adundowa. Mae Adundo mar Jaluo. Mae Adundowa. Mae dalawa. Mae kama onagi nitie. Warwakou duto ubed thuolo. Thumbe manyasani, oangla, ajawa, thumbe duto te igoyo ka e yo mowinjore. Josiasa imiyo thuolo, wacho dwachgi, wacho pachgi, nyiso kaka piny onego bed ni ringo. Ipuonjowa kaka luo kitgi gi timbegi onego bed ni bedo,
Mine omi thuolo mar wacho dwachgi kaachiel gi kaka onego bed ni giriembo wechegi e communities mawa. Nyithindo matindo miluongo ni boy child kaachiel gi girl child bende omi ratichgi. Jodongo nigi nafas margi mar wacho wechegi abila. Dongruok duto te, mae kama dongruok nitie. Biuru e chuny onagi, biuru wabeduru e adundo marwa kaka onagi. Akwe ujokanya na monde, ujoinwa monde wa support Onagi TV. This is our new thing coming in the estate or in the county. So please join us to support our friends who we have worked with them for long. Jokanya nam, Maindien Bernardo Guche or Benbo. And man Musa Juma Ovela, to the way and I invite into the States in Allentown, Pennsylvania. Ko Musa Manuel Okinyo ko wacho ni adonjo peni jo US no wakadira oguche jana kach ngamalongo sana bende. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Oimore janeno mar Chuny Onagi TV kendo machiegni winjo wechegi eki manyien mabende koro waseikoni midhiambo ma kawuono mabende en tarik noero 3 dwe noero mar 6 higa noero mar 2024 kama ebe tich ariyo noero mokwongo mar dwe noero mar 6. Wechego eko ma wamiyo pek odiochiengni eri ma kawuono wayudo kanyo ni jochiw thieth e kaunti noero ma Kisumu. Bende koro odiochiengni eri ma kawuono gikone to koro ne obago ng'anyo ka jago noero mabende inchogo polis noero e gwengego eko ma Nairobi koro to ne ochwale do kanyo odiochiengni eri ma kawuono. Jogo eko mabende ulo dar e gwengego eko ma Budalangi koro to ne oyudo kony kowuok kuom duond bura noero mar ODM ka wayudo kanyo ni jopuonjego eko mag JSS e kaunti ni eri ma Kisumu koro to ne odok e tich odiochiengni eri ma kawuono kapod jochiw thieth mabende koro wuok e kaunti noero ma opogore koro to ne odhi nyime gi iwacho kanyo ni bago ng'anyo gi mabende en odiochienggi mar 5 e gwengego eko ma Nairobi. Mago kod mamoko med mana tudori kodwa kae ka wamiyi wechego eko e yo noero ma Diba. Wachako gi wechego eko mabende otimre e gwenge eki ma Kisumu kama bende wayudo kanyo ni jogo eko mabende koro chiwo thieth e kaunti ni eri ma Kisumu koro to ne okwayo sirikal mar kaunti noero mondo koro tiek gedo mar osiptal noero mabende koro thiedho jotuo mabende koro nigi kansa ka giwacho ni jogo eko manigi kansa osebedo ka lalo ngimagi kaluwore ni onge thieth noero makare mabende koro giyudo osiptandego eko mamoko ka thieth noero maginyayudo en mana kowuok e osiptandego eko mabende koro mag tuo noero mar kansa. A diagnosed patient has already a burden of treatment, and having to move from far, from let's say Kisumu or even Siaya, to move all the way to Eldoret, Nairobi, Nakuru, is an extra burden. So if these cancer centers can be nearer, it can also alleviate the challenges that they are going through. We get feedback from the patients as we do a follow-up. They get very long queues in those facilities, and it takes long for them to get assistance. Therefore, we find that this also affects the quality of care they are going to receive. Kawadhi nyime kanyo ni jogo eko mabende ula ne odar e gwenge eko ma Budalangi koro odiochiengni eri ma kawuono noyudo kony kowuok kuom riwruog siasa noero mar ODM mabende ne otelnegi gi jakom noero kata jagoro riwruog siasa noero mano Migosi Wycliffe Oparanya mabende en jakom mar riwruog siasa noero. Kane giwacho kanyo ni gikwayo sirikal noero mamalo mar mondo mi okony jogo eko mabende koro oula nodaro nimar gisani gionge kata kuondego eko mabende ginyalo jotie bang' oula ketho udi go e gwengego eko mag Busia.
kusikia mambo ya maji Budalangi hata nikiwa mtoto mchanga nikisoma shule kule Butere Boys, nilikuwa nasikia mambo ya Budalangi. Na inaendelea. Itakuwa ngumu watu wa Budalangi hata kupanga maisha yako. Huwezi kupanga maisha yako, huwezi kujenga nyumba ya kudumu kwa sababu hujui mvua ikinyesha utakuwa namna gani. Wadau ambao tulikuwa tunasaidiana nao, wale watu wa Red Cross, iwe serikali kuu, iwe organizations ambazo zinahusika, UNICEF, sisi tunawashukuru kwa ile collaboration wamefanya, lakini bado haitoshi. Watu wa Budalangi hapa ni watu wa bidii, sio watu wa kuomba chakula. Na muhimu ya kwamba hata zile shilingi 10,000 serikali ilisema itapeana, hapa Budalangi hatujapata, watu hawajapata shilingi 10,000 ya kupeleka hawa mahali ya kukaa. Mumepata kukontrol maji ya Budalangi inahitaji vitu viwili. Moja ni ya kwamba tuchimbe dams kule juu upstream. Unaona sisi tu katika serikali, lakini chama pamoja na hawa viongozi wazuri wanajaribu wawaletee mswada. Kawadhi nyime kanyo ni jochiw thieth ka otelne kod jakom margi mano migosi Ederson Wachira ne obago ng'anyo odiechieng' eri ma kawuono e apisino ero mar jochiw thieth ma bende koro yudore kanyo Afya House. Koro migosi Wachira ne owacho ni ng'anyo margi odonjo odiechieng'no ero mar 65 kendo gibidok chien nyaka koro winj ywakgi kod sirikalno ero mamalo. Koro gidwaro mondo sirikalno ero ndikgi ayanga kendo chul pesa gino ero ma bende dendo kanyo ni allowance ma bende dirom milion 900. Tukiwa hapa kwa Wizara ya Afya leo, hatuko hapa kupigana na mtu. We are here pursuant to Article 37 of the Constitution that gives us the right to picket, to demonstrate, and to present petitions to public offices. Money that they are using to fly outside this country is enough to put these people under a medical cover. So therefore, we are not begging, but we are demanding that we must see leaders who prioritize their citizens. Yes. Not anything to do with business, because there will be no business if you don't invest. Kawadhi nyime kanyo ni jatend migao ero mar weche pur mano Mithika Linturi ne okwayo Jo-Kenya mondo mi ochul ushuru margi mondo mi sirikal ota chenro margi e yono ero makare. Kane owuoyo e kaunti no ero ma Meru, Linturi ne okwayo Jo-Kenya mondo mi osir komenda no ero mar 2024-2025 ni mar mano dhi miyo sirikal chwalo dongruok go eko ma bende koro ni e yono ero makare. Watu walipe kodi, and let me be asked the question: we gave you money in the Ministry of Agriculture and Livestock Development. How did you spend that money? That is the question I would want to entertain, and not a question of whether you are paying. Undertaken by through using the MTI. Kawadhi nyime kanyo ni jopur chai mawuok e kaunti no ero ma Nyamira koro to ne opingo ushuru no ero manyien ma bende koro kel gi sirikal no ero masani ne Jo-Kenya go eko mawuok e gwenge go eko. Sirikal no ero ma kaunti ma Nyamira koro to ne omedo ushuru no ero ne jopur go eko kawuok nus milion mane 500,000 kanyo nyaka 1,000,000. Kagiwacho ni medo pesa no ero kowuok nus milion nyaka 1,000,000 koro dhi hinyo jopur mathoth ni mar sani koro yuto margi ni piny ahinya. It's quite unfortunate kwamba serikali ya county inatuongezea tax na ni tax kubwa katika factory zetu. Sisi ile tunafanya ni biashara. Na ukituongezea tax kubwa kama hiyo, county kama inataka kuongezea, ni kama kusema wanataka kuangusha biashara. Hatupati huduma sana muhimu kutoka our counties. Alafu wanaweza kuwa wanachukua 1 million in every year.
tunaomba serikali ama wajumbe wetu wale wanatengeneza finance bill wawe wanaangalia maslahi ya mkulima mdogo. Mwaka wa 2023 tulikuwa tunalipa hiyo leseni shilingi 1130, na kwa saizi ile invoice ambayo tumepewa tunadaiwa zaidi ya shilingi milioni 100, yani shilingi milioni 1. Kawadhi nyime kanya ni migauno ero mar somo koro to ne onyiso mbalariany go eko mabende yudore pinyni eri mar Kenya mondo koro to ruch karatese go eko mabende ne gindiko ne jogo eko monego beni donjo kanyo kata nyithindo go eko mabende ne otimo penj gi gano ero mar 2023 ni mar giwacho kanyo ni karatese go eko opong'o chochni mathoth. Kiwacho kanyo ni weche go eko mag omenda no ero monego chule mbalariany kata school fees bende koro kono meny e yono ero makare. Taken by through using the MTI, we have the whole submission on the appeals also points to the fact that we acknowledge that there are some gaps in this process. Some of them are caused by not getting appropriate information, and some by the status of the APIs, as Ringera has mentioned. And that's why through the appeals process, we try to engage the students to provide as much information as we require to help us assess their status. Rowere go eko mabende koro pok oyudo thuolo go eko mag tije mopogore opogore mabende ne gisomo koro to jiw mondo mi otim tije go eko matindo tindo mag lwedo e gwenge go eko mag Kisii. Odiochieng' eri ma kawuono mabende ni sidho rowere go eko madirom 60 osimbo no ero ka bende gisebedo kanyo ka gisomo sombgino ero mar tije go eko mag lwedo. Nonyis rowere go eko ni mondo koro wuog oko mondo mi okony jogo eko mabende pok oyudo tich ka giyawo gigo eko minyalo time tije go eko mag lwedo machalo kaka welding. Tulikuja tukaangalia program yenye tutaletea vijana ili wajifunze mambo ya computer salon and tailoring. Wakitoka hapa wanaenda huko waanze kutumia hii skills wamepata, ndio wajisimamie peke yao. Apart from empowering our youth, we are also empowering our women. We are empowering our women so that they can feel valued. They can be respected by the community. They can be self-reliant, both social and economical activities. For today, Kawatiko kanyo ni jotend kanisa e kaunti no ero ma Nandi. Koro to ne oseyo sirikal e wachno ero mara wachno ero ma giwacho kanyo ni sirikal koro to golo chiemo no ero e sikunde ma opogore opogore ka gikwayo sirikal mondo mi odwok chiero no ero mar chiemo e sikunde go eko nikech gino ero osebedo ka konyo jogo eko ma opogore opogore. Kane otelne gi jatendgi mano Iman Abdulkadir Abdalla, ne giwacho ni gino ero maber en ni sirikal koketo chiemo no ero ma bende koro nitie skunde nyithindo mathoth biro dhi skul kendo nego kete ahinya gwenge go eko ma bende koro nigi oro no ero mar chiemo. Kuna chakula ambapo kilikuwa kinatolewa shuleni kwa watoto ambapo ni maskini, watoto ambao ni mayatima, watoto ambao hali zao ni mbaya zaidi, ikawa inawapa moyo wa kuendelea na masomo. Lakini ikiwa itaondolewa, ina maana ya kwamba wale watoto maskini na mayatima hawatosoma tena. Naomba serikali iweze kuweka mkazo kwa mambo ya mihadarati, kwa sababu mihadarati hii imeweka mago eko e weche go eko mabende ne waiko ni e mesa mar keyo weche midhiambo kama kawuono mabende en tich ariyo no ero majaber. Tudri kod odiochieng' no ero makiny e chero no ero mar chieng' jamono mabende ne ofundi motimore e pinyni eri mar Kenya. Ka bang' mae kochakre saa 4 wadhi bet kanyo kod jangolo mano Liza Nyasembe mabende dhi miyowa ngolo no ero nyaka che. Kik idhi mabor, matai en an Gerald Bonyo.
Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo.